sa ng'ado in bende kod akili twak maka mahinya nyaka luwore kod weche mag kungo nikech mar mondo mi wati kata mana kaka wajiwore kuonde mago mag tich mar mondo mi watiyo ne omenda to omenda ginego bed ni tiyo nu mana kaka sacha ni pesa ka itiyo titiyo ne koso tiyo ni mane penjo maduong' Judy in bende kod arwake twak maka man nikech ang'eni nitiere gima thoth madiher medo. Erokamano ahinya. Pesa ni sabuni ya roho. To pesa bene en wendo. Daher joma mine mondo sasa ama giyudo pesa. To weche ariyogo mondo biye pachgi. Nyawadwa wacho wach Mastercard. Nitiere diere moro ma Mastercard nomiyo mama moro 2.5 million. Koro kata ka Mastercard goyo ne sim, I'll call you later. I'll call later. I'm a bit busy. No, pesa no dhi momere. Weche ariyo ma an godo. Joma mine wabed disciplined. Seche ma wan gi pesa, mondo wang'e ni watiyo gi pesa wanadi. Discipline. Kik pesa meri, pesa ni en wendo in kode kawuono, kinyo onge, itiyo kode yo manadi. Mano namba achiel. Namba ariyo, daher jiwo mine ni wabed gi budget. Seche ma ing'eyo ni dwa yudo pesa makama, kata imanyo pesa moro to ochiegni chopo. Los budget. Kata ka untiere bura ting'eni idhi yudo pesa ni, los budget. Jogo matiyo mantiere gi salaries at the end of the month, bed gi budget. Maka pesa nini obiro to ntie gi magaidi. In gi pesa mar chulo rent, jok ma chulo rent, in gi pesa mar savings, ntiere investment midwa timo, in gi school fees michulo. Kamano to in gi savings for your future also. Kamano bokonyowa mondo pesa mwayudo watigo deyo makare ma ok en kupiga sherehe. Nitiere mine matindo tindo. Ahero mondo awuo ewi mine matindo to gi mine madongo. Mine matindo pod nigi kaka nyawadwa wacho, gin gi teko mar tiyo. Nyocha on 31st of January nadonjo higni 50. Pod an very energetic lakini ok kaka ne an kane an 20. Nitiere nyathi ma nyako moro e Kisumu kae ma wuoyo kode. Otiyo tich maber en gi pesa, but pesa ni kodonjo chieng' ma inda ni kamoro to ene mochido mesa ne jite. Nyathi ma nyako ni nyocha litna ma approache, atemo wuoyo kode mondo one kako invest pesa ne ni oti kode yo makare mondo bi okonye e ngima mabiro nikech ikia ni ngima mabiro dhi bet nadi. Omiyo joma mine matindo gi madongo, discipline to gi budget seche miyudo pesa. Erokamano. Erokamano ahinya.